billions. To koro wan mara 22% moro miloso go mana roads matin ma bende konyo jopiny ma nikech wane ma jopiny siko nenowa gavana ang' nidhi nene kanyo. Nyalo bedo ni kalure ni finance bill mar higa mar 2024 nogore piny emomiyo bende koro medo mar mondo mi udi counties omigi mana 380 billion kende. Mokwongo genyi ka finance bill no kethore koro sirkal be neno ni nyaka gi survive. Nikech nono to sirkal nyalo chung' gik moko nyalo chung'. Koro na neno ka Didi Nyoro chairman mar budget koni en mana higa ni to ka koro omuomo biro losore maber mbele kanyo to koro wabro ibi mana mi jogo 400 billion magidwaro no awinjo ko wacho gima chalo kamano. To bende as a country kopo ni nitie shida mar choko revenue to mano iluongo ni koro giketo short term measure makoro kogik next year kagi kelo finance bill ma jo piny ohero to aneno ka Didi Nyoro chairman mar budget wacho ni biro mana megi 400 billion to sani to aneno wacho ni ging'won ne jo piny matin to 400 billion gima thago pacha ni kata 380 billion cha poko migi te. Anagobo ni sirkal okwongo migi mowinjo obed ni miyogi magitiek tiyo go maber kato mimedogi ni koro waneni to imedogi nang'o to kapok ogol kata moro mowinjo bed ni miyogi ka sani gichandore apani dweche adek pok pesa odhi e counties gidhi dwe mar 4 ma jotich moko gonyore mana gi pado. Omiyo nyaka wang'i kaka wanyalo konyo county government. The national government nyaka release funds ne county government. Koka ywaruok ni biro dok piny. Kevin Osido to nyaka sani kwang'iyo higni mosebedo kod counties e pacho kae nyaka ne yang katiba mano mar higa mar 2010 mosebedo kwatiyo godo mano kelo sirikal mar loch wenge